Erokamano Sharon. Sharon is very unfortunate gi lweny madhi mbele Middle East to kata America. Ing'eni lweny madhi mbele ni ko prolong to ing'eyo ni Middle East pinje machalo kaka Saudi Arabia, Iraq ema wayudo mogi mang'eny. Ang'eni wan gi pinje Afrika machalo kaka Libya, Nigeria, but ki compare to gi pinje ma Middle East machalo Saudi Arabia, Iraq to nigi mo mang'eny. Lweny ni kodhi mbele Sharon to wabro bedo gi midhiero mwabro bedo plastics, mo miloso gik mang'eny iloso gi mo. To ka koro means of transport nyalo bedo marach kata matek ni mo ok nyal biro karwa ka kata pinje wa mantiere mag East Africa gi to wabro bedo gi chandruok Sharon. Ok en gima mayot ahinya n'oganda wa. To nyawinjo ka waziri Wandai noloso. Ing'eni ka in e government to nitiere moko mabe seche moko inyalo miyo ji hopes, inyalo miyo oganda murito hopes mondo kigibed gi kibaji. Mane gima pani waziri Wandai temo timo. Nikech ing'eni ka gino prolong to kata mana Kenya Pipeline Reserve mo mosekan ok nyal biro konyowa e ndalo mabiro ka gino prolong. Giwachni mogiko kong'o, sa ema dhi ka ng'adowa. Omiyo gini en gima inyalo ket mbaka gi pinje maokogo mondo kwe obedie, to maduong' en lamo nikech kumochope en mana lamo ema nyalo keto gik moko obed maber. Ing'eni US dollar seche moidho to wan kaka oganda mwatiyo gi shillings wabedo gi midhiero ahinya, kendo mano ema nyalo kelo kech, to mano biro miyo gik moko idho Sharon. Omiyo kar Wandai kanyo to ang'eni nitiere kaka okodwan mondo owach ni jin gini ko prolong to biro hinyo oganda Kenya kaka en ng'ama nitiere government, kech mokan to ok biromo